Machiegni kendo, mine maromo 40 ma gin johand rech e dho wath ma Koginga e kachung' od bura ma Homa Bay Town onyiso ilo margi bang' yudo kar baraf kata coolers mag kano rech mondo omi rech kik kethre kowuok e riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Prometheus. Coolers go eko biro bedo ka konyo minego e kano rech e kinde ma pod gimanyo chiro kendo konyo e tieko lal ma gisebedo ka giyudo ka rech kethore nikech onge mar kuonde keno manigi baraf. Chenro machiwo ayanga baraf go maromo 15 ne otim e dho wath ma Koginga gi direkta mar riwruogno Sharim Shah. Kendo nokone minego eko nosebedo ka yudo lal maduong' nikech giuso rech e nengo mani piny kaluwore gi onge ma kuonde keno. Here because we want to, use our cooling storage service to support the local producers of fishes and women traders. So now today we're here to attend this ceremony to kick off our collaboration with the local BMU here in Homa Bay, and we're going to work with, I think, more than 40 women trader groups so that we can, so that their fishes can be reserved. Matimo launching mar project achiel iluongo cooling in dhi konyo mine e kano rech gi kuma rech ok dhi nyalo kethore piyo. Koro watiyo gi Koginga BMU kendo warwako tiyo gi BMUs mamoko e Homa Bay region. Koro kawuono ne wadhi tiyo gi mine 45. Kawuono ne wakelo ne gi coolers maromo mar 700 liters, coolers apar. Erokamano ahinya ne Odesas kuom support magikelo ne Koginga. Koginga ni is one among the BMU ma wan go. Ng'eni Homa Bay County wan gi BMUs 143. To Homa Bay Town sub county wan gi beach management a beach. Storage ka onge to rech kethore nikech rech lewo. Sama rech olewo ka onge gimikane rech to rech to. Koro an agone gi erokamano maduong' kaka chair lady mar Koginga gima gitimonwa ka gikelo cold storage.